umbende ubedi konge eno pepor mosiku wanawergi Yesu wendo cho wendo sagi nyaromo hallelujah maler maler wamiyo Nyasaye duo wewe manade yatewa wewe peo manade tudake pare mama tamale ajera wewe peo manade kuji umerejete dhambi tena huko ulishatoka wewe jichunguze tena utambue ni wapi ulipoanguka imba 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 usana na Bwana haleluya tembe ma wakadhe Nyasaye kende mabende koro nyalo loyo nwa tembego ombo SD kwaya wer mameta hinya bende korwako gode lesson odiochieng' mano ma kawuono ma en tarik 10 to kod auchiel bende koro warwaki ni machiegni ahinya chenro mar wuodh geno kidieny mar lesson adhi bedo kae kaka nasenyisi na bedo kae to kod Pastor Charles Odine gi Jalo Dickson Oduor. Pastor Charles Odine mar Kisumu Central, Jalo Dickson Oduor mar Kachok SDA duto te ma Kisumu. Warwaki ni machiegni ahinya mondo mi wang'e anena puonj mar odiochieng' mano ma kawuono ka bang' ncha waseng'iyo kanyo tem mager mane biro kod kaka ne wanyalo timore nade kaka wanyalo kadho e tem ma kamago. Kapok wachako wayaw kod alama. Odok ne kamano Jehova Nyasaye okinyi ma kawuono sabato ne maler kelo waka kendo wakwayo rol mari maler mabende koro tel nosenyo bende uda chiwo puonjo ma kama ochop ne jo nyithindi kendo kel lokruok kendo wang'e kaka wanyalo kadho e tembego maduto te ma nitiere e piny kae. Kodo nyakwa tieke nyinge Yesu Kristo ma jawar. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good news. Amora ahinya Nyasaye yawno kinyi ma kawuono. Amen. Sabato ne mondo mi wachak waro. Amen. Wada ng'iyo wach mabende koro nitiere kae kaka naselieko jomokadho. Ni wada ng'iyo sigol mar winyo. Sigol. Aken luongo ni sigol koso sigol. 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 Sigol gi sigol chale aja. Sigol chalre aja. Sigol mar winyo. Ma bende ochalo nest kata the bird cage. Gima od winyo. Mane wach thuon wacho bende koro miwa kendo buk mar Petro mokwongo 1:6 wach winyo bende koro miwa kae. Ni moruru kuom wachno kata ka onego bed ni kuom kinde matin koro ne temruok mayore yore osechandou. Ka version madhuluo mayot nokete ni beduru mamor kuom wachno kata bedo ni usebedo kuchandoru kuom tem mopogore opogore kuom kinde matin. Mane buk mar Petro mokwongo 1:6 kendo koro ang'ene sigol mar winyone. Ere kaka puonjruok mabende wasebedo kwachako ng'i lesson mar tem mager kaachiel gi Kristo bende koro tudore ka. Jalo Dickson arwaki ni machiegni ahinya mondo wachak anena kanyo. Wach wich ni omiwa wach wich bende wadwa wang'i anena gore tang'o mabedo boko puonjore e gigo bende ne wache joma mangima. Erokamano japuonj ogo Nyasacho erokamano ma ochako kelwa odiochieng' kawuono Sabato maler mondo wapuonjre ka wadhi mbele kod tem mager ei Kristo kendo wantiere puonjruok mar adek mana ka japuonj sewacho wang'iyo sigol mar winyo kendo wach ni seche moko nyalo bugi matin to nitie gimomiyo jandik lesson okelo tam machalo kod mae mondo mi wafweny weche moko. King'iyo sigol ibiro neno ka winyo achiel ni kende manie sigol ni. Kendo king'iyo winyo ni to chal gi moko nyalo wuok kanyo kende mak mana ka ng'ama achiel matimo nade emo biro mogole kanyo. Nyiso ni ng'ama ne okete kanyo jal manyalo chako yudo thuolo mar ndo chako gogole iye kanyo. Kendo winy duto mantiere sigol giyudo thuolo mar wer. Giyudo thuolo mar wer. To jandiko wacho ni winyo ni seche ma winjo jandik lesson wacho ni kane ler mar wang' chieng' osechako rieny maler kendo duonde mag wende mopogore opogore ne winjre maler. Winyo mane nie sigoli nok nyalo wero wer mane jatende dwaro mondo wer. Ang'o momiyo nok onyalo yudo thuolo mar wero wer mane jatende ne dwaro mondo wer? En nikech duonde mopogore opogore mane ntiere iye kanyo. Kelo wae wach moro ni seche moko ka wantiere e rumbi mar ji kata kama dhano thothie to okwane kagima wane chandruok ahinya. To seche mwadong' e sigol kendwa ma idong' kendi gi chandruok mar odi kalure kod pek mabende seche moko kadhe. Koro seche go eki feel the pain kata feel chandruoge ma seche moko timo nade eki neno pek mar chandruogego. Mano wach mokwongo. Jandik lesson dwaro mondo wanon wach machalo kod mae mar wach mar ariyo. Ni kata doko ni chal kamano to wacho ni moruru kuom wachno. Kata ka onego bed ni kuom kinde matin koro ni
temruok mayore yore osechandou. Omiyo obro nono wechego japuonj. Erokamano pastor. Kaluwore gi sigana to thuolo to bende nitiere. Ang'o ma bende wadang'eyo? Sigol od winyo. Kendo mana ka jalo wacho ni an winyo momoko kendo dinne ma ng'ate ma nyaka yawne odhi. To kata kamano owinjo ka jowetene oko to wer. Kae be wen ni chande mondo puonjre. To gima de mone wero weni kaka jok en e chandruok ke chodiye kende. Ok owinj maler. Ok owinj gino maler nikech en e chandruok. Mano puonjowa ne adieri jandiko moro nowacho ne yie en chalo winyo ma wer kapok piny oru ka en gi geno ne piny biro ru. Koro nyiso ni ndalo ka ndalo ma en e Sigol no ong'eyo ni kadho to kadho kende owuon. Wasomo gini kisungu luongo maber nya crucibles kundi mo kadhe siyewe madongo dongo mag ngimawa nyalo miyo samoro dong kendo ng'at achiel to kata kamano geno wantie ni ka ok okonywa kaka joka ng'ato to ng'at achiel pod nyalo konyowa at the same time kare en tij jawinjo gi janeno ng'at achiel mondo ichung kendi gi yieni kata ka in e Sigol aina mane kare pod nitie geno wach mo gik machaka neno kani nitie teko e wer. Ang'o ma wer ma jandiko wuoyo kuome teko nitie wer kendo joma ong'eyo history mar Bible gimodhi timo polo en wer emomiyo wer nigi teko wer nyalo ketho wer nyalo gero kendo wer nyalo mabed motegno e weche te jandiko moro tiyo koni when words fail music speaks ka ngimo tamore ma ok nyal wuoyo kare wer nigi teko erokamano nya bende jandiko notiyo kanyo sigana mane oketo no ni kamano kaka Nyasaye bende timo na nyithinde en kod wer mowinjore opuonjwa kendo ka wasepuonjore go e kinde ma wakadho e tipo mar hoho mar chandruok to kata kamano wanyalo puonjore go maber ahinya bang'e achiel. Amina. Mane wacho bende koro miyo kanyo ka otigo jandiko bende omedo kanyo. Koro wang'e anena kanyo nyaka e piny mosingo kokadho kama onge e yo. Nyaka e piny mosingo kokadho kama onge yo. To the promised land via dead end. Mane kaka kisungu golo mamait moro dolugo. Via dead end. Owinjore mayo. Jayalo Dickson. Kuma koro donjeni. Erokamano japuonj. Wadonje chak tich. Ka japuonj mokwongo wacho weche madongo ahinya. Owuoyo kuom wer. Ofwenyo ni kidwa mondo dhano obed kod mor e chokruok to wer. Kidwa mondo dhano obed kod kuwe e chokruok to wer. Nyiso ni kaka wende dhi kaka kelo mood mar jok mantiere e chokruok mondo obedi. Omiyo kamano ahinya. Mondo wafweny wach moro e chak tich mawacho ni nyaka e piny mosingo kokadho kuom onge yo. Kama onge yo. Wanyalo kete ni kama onge yo. Erokamano japuonj. King'iyo buk mar Wuok 14 Wes ni 10 to wacho ni kane Farao chopo machiegni jo Israel noting'o wang'gi mo oneno ka jo Misri lawogi machiegni mene giluor ahinya kendo ne giywak ni Ruoth Nyasaye. Wach maduong' en ni jo Israel noywak ni Ruoth Nyasaye. Kendo jandik lesson gombo mondo mi wafweny weche moko kama yo nyalo bedo ni onge to e giko mare to bar Nyasaye nyalo nenre. Kendo mano to e thor ma subject ma jandik lesson gombo mondo wadhiye ne tembegi bar Nyasaye nyaka nenre. King'iyo pa jandik lesson to wacho ni bende isebedo okang' moro maonge kaka inyalo wuokie kochiki obadho kata kama onge yo minyalo wuok go. Mane ka jo Israel ne gin kod thuolo machalo kod mano. Kendo jo Israel nochopo okang' ma ka ging'iyo mbele to geno onge, ka ging'iyo chien gi bende beno onge, ka ging'iyo bathgi geno bedo ma onge. Gima ne ginyalo bedo ka gigeno gi thuolno kende. Nen mar Nyasaye kende Ruodh Israel. Mane jal mane ginyalo geno. Wach machielo jandik lesson wacho niya, nyaka odiechieng' mane jo Israel owuok e piny mar Misri, nyaka kinde mane gichopo e piny mane osingi, Jehova notelo nyimgi e siro mar bor polo mondo nyisgi yo, kendo gotieno e siro mar mach mar miyogi ler ni mondo giwuothi odiechieng' gotieno. Nyasaye owuon ne telo migawo ka migawo mar wuothgi. To kata kamano, ranga nena kama ne okwongo telonegi e kinde mokwongo, nyaka kama nam kende ema ne ni e nyimgi. Te batho koni gi koni nitiere gode, ka jolweny Farao bende ne ni mana e ng'egi kochomogi tir. Jandik lesson wacho wach maduong' kabisa ni kara seche moko gik ma kamago timre mondo chwalo machiegni gi Nyasaye. Pastor jogi ywak ahinya kendo giywak manyiso Musa ni to liete dong nitie kuma wuoke. Igolo nang'o? Igolo nang'o? Ng'en nyodo ka giseywago ring'o. Ni ring'o nywachamo kocha ratego tiketo gi ngaje. Dwokwa pacho. Kaito koro giywago liete. Ng'en ne gin kare. Nikech samoro kara fwenye kit ngimawa ma toki rach, nyimi rach, bathe kona gi kane rach. Koro ame ja solution en ng'imano.
ng'at man malo ne karo chungito emomiyo noketo bor mach gotieno kaachiel gi bor polo godiechieng' manyiso gi direction kuma gidhiye. Ing'eni chakre Misri kidok kuma ne gidhiye piny Kanaan ne en kuma onego bed ni giwuotho 40 days dwe achiel kende gi nus to giwuotho more than 40 years. Ni gimomiyo ni digo gi agia e bunguka giluorore gichake dok na kuma giaye chande direction notamo to gima ne dhiera ni bor polo nyisi gi gotieno to pod ging'eyo kae to koro Nyasaye ma jang'wono kare Nyasaye be keto ji tembe moko ma samoro mondo ing'eye adieri. Emomiyo ochopo kani gode ni kone gi koni oketo gi e valley. Jomosa dhi piny no wacho ni en valley malich god kone gi koni. Kae to chien jowasigu fwenyo kare joka pok ochopo kone gidhiye gibe gibiro. Kae to nyime gimok nyal kadhore piny mangima nam. Kae to Nyasaye ma jang'wono mawacho ni kane giywakne to nowinjogi. Kendo kisomo Wuok 15 Bible history wuoyo kuom wer mokwongo wer e pinyni mobedo compost gi Miriam kaachiel gi Musa. Emomiyo neno ka jawer moro wer no tiyo talenga lenga. Kanye mane wer no wuoke. Tiende ni no ginyal kadho nam at all cost. Ma en nam mokwongo by history ma ji okadho ka nam obarre koni gi koni. To nikech ne ging'iyo malo, no ging'iyo bathe, no ging'iyo chien. Jawinjo gi janeno nitie weche moko mosekadho kodi kanyo. We ng'iyo bathi gi chien, ng'i malo ema warruok nitie. Mondo chope piny mano mosinge. Jalo ka wadonjo nene e pige mano makech. Japuonjero kamano. Wagero kamano ni puonj mwan wang'e chak tich. Kendo wayudo wach moro niya. Yes. Ni siro luwo siro ok miwa ratiro mar bedo mamor seche duto. Kendo Jendik Leso ne wacho ni bor polo ne telo nyimgi kendo ne dong' nigi chien. To bedo ni mano ne timre kamano ne ok omono mondo gikadhe e chandruoge moko. Asto wacho ni luwo siro nyiso ni bedo kama kare ok mi wabed kod mor seche duto. Onyalo bedo ni en lony malit nikech tiegruok e yore makare terowa kuonde matemo chunywa magin mana jo miriambo seche duto. Weche malit ahinya japuonj. To kata kamano wan kod geno. Amina. Nikech Nyasachwa ngima. Amina. Tich ariyo Jendik Leson wuoyo e pige makech. Kendo wafwenyo ka jo-Israel kendo gichopo e okang' moro kaluwore kod buk mar Wuok 17 wesni 1 mawacho ni oganda duto mar Israel nowuok e thim Sin mi giwuotho matin tin kaka Ruoth Nyasaye nochikogi. Ne gibuoro Refidim to pi modho ne onge kuno. Nyiso ni jogi wuotho to gionge kod pi. Tiende adiera ni ka ng'ato osewuotho mabit lach to riyo nyalo loye. Penjo wuok ni tang'o momiyo Nyasaye nok nyal chiwo pi. Winjo ni gima Jendik Leso wacho ni ne nitiere gimoro achiel mane jo-Israel dwaro kuom adiera, kendo mano ne en pi modho. Mana bang' ka Nyasaye osetelo ne jo-Israel gi boche polo mi gikadho Nam Makwar, ne gimedo luwe mi gichopo kama liet e thim maonge pi kendo e thim tarare. Jandiko wacho wach mogik niya, koro ere kama Nyasaye ne telo negie. Siro mar bolo polo nodhi mana nyaka Mara, kama e gikone ne nitiere pi. Ne gibedo gi mor mathoth, to kane gibilo pigno, giduto piyo nono ne ging'udhe oko nikech pigno ne kech. Ang'o momiyo Roho ma Nyasaye terogi nyaka Mara, to ka gichopo Mara to gimodho pi. Bang' ka gisemodho pi to pigno bedo makech. Pi makech. Ing'eni gisekadho loka. Koro kata Nyasaye kono ne jo-Israel jo-Misri munenogi ok uchako ne kendo. Tadieri gineno ka pi duogo umo joka motho te, Farao gi geche ne otho. Miriam chugo wer. To bang'e gima pod dhiera, pod giparo ging'iyo bathe koni gi koni kar ng'iyo malo. Emomiyo kowuotho kodgi 3 days to gichopo Mara. Mara nyiso ni makech. Ing'eni Bible history wuok kuom Mara weche ariyo. Naomi kowuok Bethlehem odhi machielo makech neke. Kae to koduogo to mon penje ni mabe Naomi na kikucha kulunga Naomi luongo ne Mara nikech nyingo lokore makech. Koro makech gi nitie kuonde ariyo gi. Emomiyo pi olokore makech pi to kelne gi nikech jandiko moro ma kisungu wacho ni water is life. Ka pi onge ting'eni kata ngima onge. To muma wacho ne gimoro ka gineno pi. To kane gimodhe ging'udhe nikech oche mamo. Nikech okech. Tiende ni Nyasaye pod nyiso gi teko ne mondo ging'e. Nitie gik moko mosekadhe mpani tho ka to kora tieko. Naseng'ado nam ni kora tieko.
it is not yet over till it is over. Msungu na wacho kama. Moab wale Bethlehem. Amen. Ero kamano nyodu ko ng'ane na ko ng'ane chando ko pod dhi nyime oseyudo pi makech. Wadwa ng'ane koro lweny maduong' mane nie thim. Nen mane ema bende wach mabende koro dang'eyo kaka wei kae kod yweyo mar wer mar Descendants mowuok Tanzania mawero kanyo makao kama kare ahinya kendo kuma Nyasaye bende koro ikono. Wagamo kod wiye waduogo mondo wadhi nyime mondo koro wang'e ane to lweny maduong' mane manowuok e thim kapod wawinjo wach ma kawuono. Hallelujah, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Wewe, manade, nyathewa wewe piyo, manade, tudake pare wefamo thogone, adera wiya wipiyo, manade. Mimi kuwaji umerejea dhambi tena, na uko ulishatoka, wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba osana na Bwana. Hallelujah. Imba, imba. Erokamano ahinya Descendants kowuok e piny mar Tanzania giwacho ni makao kama ruoth bende koro oikonwa e yo makare ahinya. To magi duto te wanyalo timo mana ka wan e wuodh geno ni bende wan gi geno ni kanyo bro bede e yono makare. Machiegni kendo jalo koko yaw TV mari chenro mar wuodh geno kidieny mar lesson mane Pastor Charles Odinde gi jalo Dickson Duor pod wadhi nyime waseng'iyo kaka pino bedo makech chandruoge ma jogi kadhe thim. Koro wadonje lweny maduong' e thim mabende kasomo buk momiwa kae Luka 4 wesa 1 kod 2. Yesu noa Jordan kodok thuroge kopong' gi Roho Maler. Roho Maler notelo ne thim ndalo 40 ka Satan teme. Ne ok ocham gimoro ndalogo, to kane ndalogo rumo nowinjo kech. Mane wacho jalo Dickson kae okoro kwanyare ga. Japuonj wuodh jo-Israel kaachiel kod Yesu Kristo ka Satan wedo thuolo mar teme e thim odwa chalre e okang' mar achiel kata mar ariyo. Achiel kuomgi jandiko owacho ni noterogi nyaka Mara, bor polo noterogi nyaka Mara, te iye kanyo ne giyude pi makech to riyo noloyogi. Ka idhi nyime jandiko Lawson wacho ni ende bang'e achiel bang' ndalo moko manok Nyasaye nochako time kendo. Kata kamano e kindeni siro mar bolo polo nochung' kama ne onge pi mora mora kata mana matin. Bu jogi openjore niya, tang'o ma Nyasaye nigo kodwa? En penjo ma ng'ato ka ng'ato mantiere neno Lolwe TV nyalo penjore. Omiyo jandiko Lawson wacho ni Yesu noa Jordan kodok thurgi kopong' gi Roho Maler. Roho Maler notelne e thim ndalo 40 ka Satan teme. Ne ok ocham gimoro ndalogo, to kane ndalo orumo nowinjo kech. Nitiere wach maduong' kabisa ni e ndalono ne ok ocham gimoro, to onge ng'ama nyalo bedo mangima kok chiemi. Onge ng'ama nyalo bedo mangima kok chiem. Penjere niya, to kara noyudo chiemo kok kanye? Jehova Nyasaye ema ne miyo Yesu Kristo chiemo kane nitiere e thim. Kara seche moko ok ochuno nyaka icham kuon kore ki chiemo. Nyasaye nyalo pogi kod teko moro mi chiemi mi yieng'i, to kata kamano kichamo chiemo molos kod dhano. Mano wach namba 1. Jandiko Lawson ochako wacho wach mar 2 e iye kanyo niya, ni kane ndalo 40 orumo to ne ok ochamo gimoro kindalogo, to kane ndalo orumo nowinjo ang'ono, nowinjo kech. Ka ndalo 40 norumo nowinjo kech. Wach mar 3 to bendo chalo kod mogik en niya, ni to ang'o momiyo Nyasaye noyie mondo Satan otem Yesu Kristo kamano? En penjo maduong' kabisa ma wayudo thuolo mondo wafwenye niya, ni jalni bedo jaloch. Gimomiyo Nyasaye noyie en mondo obed jaloch mondo wan wawegi ka wakadhe chandruok kata tem to wang'e ni Yesu nolocho. Ere kaka Yesu nolocho? E thuolo ma jawarni ni thim kanyo, winji, Roho notele ne mbodhi nyaka thim bang' kosebatise. To kane ochopo e thim, Satan noyudo thuolo mar ang'ono mar teme. Jandiko wacho niya, kane Satan teme to Yesu ne rifa e muma, nodok e muma to wacho niya, dongo ndike. Koro wach mogik kabisa niya, lweny maduong' e thim Yesu Kristo noloyo. The great controversy in the desert. Lweny maduong' monego dhano sani kata Kenya ka sani kaka odwa chiemo. To Mumba wacho ni ndalo 40 Yesu odhi e thim to kochiemo to jachien teme.
ang'wen Mathayo wacho ni dhano ok bed mangima ne wach chiemo kende to gi wach Nyasaye. Emomiyo jachien oloyo nikech okone weche madongo ahinya. Jawinjo gi janeno nitie samoro ok ochunya gi chiem. Samoro nitie ma power mar lemo nyalo biro ka ji ok chiem. Kendo taka afwenyo nitie dhil moro ma Nyasaye nyalo keto e chuny ng'ato ma kata kok ochiemo nyalo bedo dhano kendo modagi. To nitie gima kisungu luongo ni wilderness experience. Gik ma ng'ato nyaka kadhie e kit ngimawa ma gin thidhia, gin ndalo motuo, gin nembe, gin aore mapek mag ngima. Sama wakadhe ni gima jandiko temo kole pachi ka gimara en ya kata Yesu be nokadhe. Bed motegno. Kae to kosekadhe to lo tem. Emomiyo jogi bende ka oseyuak ma pi obedo makech bang' sama tin kende gi ndalo matin pi nochako bedo mamor kendo maber kendo gichako bedo mamor. Tiende ni nitie ndalo moko ma dry season ma kit ngimawa nyaka kadhi. Jawinjo gi janeno ko bedo mamor pile ka pile. Magi nyaka wakadhe nikech pod piny. Ondika 17 Johana ni akwayi ni mondo irit nagi kuom jachien. Jachien ema negowa. Emomiyo polo miyo jachien mondo tem go Yesu. To kata kamano gima noloyo go ma jawinjo nyaka bedo go gian bende ondiki. There is power in wach Nyasaye. Namba 1 kae to wer nigi teko e wach Nyasaye. Wasoma ne paragraph mogik ni seche moko ka wane tem mager. Yes. Wanyalo wang' moloyo podro. Correct. Omiyo en gima duogo chuny mondo ng'ato ng'e ni kinde ma dhowa omoko ka wane tem. Yes. Pod wanyalo geno kuom Yesu nikech nochung' motegno. Wach maber en ni nikech Yesu jating' richo magwa nikech nosechulo nengo mar podho mar nano e tem bed ni ochalo nade nikech nokadho e tem mager kamach. Moloyo mano ma ng'ato ang'ata kuoma ok nochako kale. Ok wan jogo mokuong to bende Nyasaye ok owewa. Pod nitiere geno kata mana ne jaketh maduong' miwuoro. Mun mane Yesu nokadhe cha ok dwa kadhe kendo. En mana okadhe malich miwuoro. Koro obed ne pod obed kod geno. Jalo wadonjo ne kido mar timo sinani koro. Oseng'iyo chandruok ma bende koro jogi kadhe. Kido mane mar timo sinani? Puonjero kamano. Tich ang'wen wuok kuom kido mar timo sinani kendo wayudo wach e buk ma Petro mokwongo 1:6 ka 1:7. Yes. Owacho ni bedru mamor kuom wachno. Yes. Yie namra chak bich. Teko Nyasaye biro ritou nikech uyie adier. Obiro ritou nyaka chop warruok ma oselosi mondo el e chieng' giko bi. Emomiyo bedru mamor kuom wachno. Kato bed ni usebedo kuchandru kuom tem mopogore opogore kuom kinde matin. Ing'eno polo ka ng'iyo chandruok ma dhano osekadhe kata ken higa 10 kata ken higa 20 to neno ken gi matin. Jakwongo biro koni ni we ometh mang'eny nikech ndalo modhi bedo gi elo timo nade ng'eny. To jakristo nyalo wacho ni wach moriere tire niya ndalo mwadhigo mwabedo go Nyasaye ng'eny molo ndalo mwanego kanye ei piny. Koro jandiko wach maduong' niya ni bedru mamor kuom wachno kata obedo ni usebedo kuchandru kuom tem mopogore opogore kuom kinde matin. Gik ma kamago timre mondo otemugo one ane ni un gi yie mar adier kata mana dhahabu manyalo kethore bende itemo gi mach. Omiyo yie maru ma nengone tek moloyo dhahabu nyaka tem mondo ong'ego ka en yie mar adier eka unuyud pak gi duong' kod luor chieng' ma Ruoth Yesu Kristo ofwenyore. Kamano. Ahero weche motiekogo. Jandiko wacho ni bed ni chandruok ne chalo nade ne gisandore to kata kamano mano ne ok en gimoro kopim kod mich mochwere maritogi e kinde ma Kristo noduogi. An ahero wechno ni kare chandruok ma wan go ni thin as compared kare gini wacho ni polo kwa chope wabiro golo pi wang' mar mor nikech gik modhi nene wang' poko neno it poko winj chuny dhano poko pare ma Nyasaye olosonwa. Koro jawinjo gi janeno wacho ni bedo ja Kristo kindena ok en gima wendo ahinya ndalo machon nyaka ndalo masani. Jandiko ne penjo ne to gin temage ma iromogo kawuono. Jawinjo temage gi janeno miromogo kawuono. Kadhe akadha nikech jawaro nyalo. To gima chako miya mor ni nitie geno tok liendno. Nitie geno tok chandruokno. Nikech kata piny otimo mudho machal nade nyaka oru. Kendo kata oliet machal nade biro kwe e kit ngima mwadake. En kawuono en kiny. Jinga chunga motegno nikech Yesu beno kadhero kamano. Niso ni temgo nyaka bende koro wae. Nyaka bi. Iwacho kanyo e buk mar Ngeche ni dhahabu gi fedha itemo gi mach. Dhano Nyasaye matimo ang'o. Kendo mach maliet. Ema bende kendo watika nena odiochieng' mano mogik. Chandruok mar mach. Chandruok mar mach. Trial by fire. Japuonjero kamano. Wanwang'o ratego moro matin ma iluongo ni Alex. Kendo Alex ni king'iyo ngimane tineno ka en ngima mar ng'ama ok kwe ahinya kata ng'ama coach kata ng'ama chach.
kalure kod pon ma jo youth nyalo miyo bed ng'ato machalo kod mano. Mano wach mokwongo. Wach mar ariyo, kuma Alex ni Nyasaye notimo ne ng'wono kokalo kuom osiepene momiye wach Nyasaye mi giko mar nonwang'o lokruok. Wach mar adek mantiere kuom Alex, na Alex noyie molwang'o warruogno kaachiel kod lokruogno bong'ado wachno go mondo dhi e theology school mondo som wach Nyasaye mondo bed jadolo. Wach mogik kuom Alex ni e kindeno mane ntiere e school nokadhe chandruok bopenjo niya, ni to dipo ka yiero manoyiero mar bedo e school ni emomiyo kadhe chandruok machalo kod magi. Mar ariyo, dipo ka yiero manoyiero mondo bed jakristo emomiyo okadho e chandruok machalo kod magi. To wach mogik mwayudo e tich abich niya, ni chandruok mar mach ni Nyasaye nitiere iye, nikech kata mana jonabi yie namda som buk mar Ibrania 11 wesne 36 11 wesne 36 wacho wach moro mondo atieki ni jomoko noyany kendo chwadi, to jomoko notwe mi okete jela, moko nogo gi kite, to moko nong'ad surunda, to moko bere nonege ligangla. Ne girwakore gi piende rombe kod piende diek ka gidhier kendo isandogi. Bende ka gin gi chandruok malit. Ne gin joma beyo gi lala moko winjore bet e pinyni. Ne gibaya baya e thimbe kod gode ka gidak e rogo kod buche manie lowo. Jogo duto Nyasaye noyiero nikech yie mane gin got, o kata kamano no gin nwang'o gik mane Nyasaye osingre nomigi nikech nochano gi maber moloyo. Mane geno ma Alex obedogo, mane geno ma jokristo duto bedogo niya, Nyasaye ochano gi maber bang' chandruok mar mach. Amen. Pastor, chandruok mar mach. Kapok alemo, wacho ni ahero 29 Jeremiah 13. Unudwara ma unuyuda nikech ka udwara gi chunyu duto. Kae to wacho ni adier 14 adier unuyuda mi anaduoku. Kendo ni bang' chandruok te geno wate kum Kristo to mana kwa dware gi chunywa duto. Kendo ndiki chien kocha ndiko machon ni Ruoth Nyasaye mani kodu ka un kode. Kendo wacho ni ka uweye to noweyu moloyo. Jawinjo gi janeno do medo uteko tinde gi wan bende ka ni kare kata wan wakadhe weche moko mana kaka ukadhe. To ma konyowa ng'eyo kuonde ma ji noae, kuma wantie gi kuma wadhiye. Koro teko ma jakristo ok en kuma oae, bok en kuma entie mokadhe, en kuma odhiye. Tiende wacho ni molosonwa ber molo mwakadhe. Kendo wacho ni gik mwakadhe gi wiwa biro wilgo ka wachopo pacho. Koro jandiko temo mondo nyiswa kawuono niya, agete gi gik mwakadhe pile ka pile gi medo wateko mondo wang'e loka. Emomiyo jo-Israel ka wuotho e thim to gikadhe weche matek. Gimono mora chien kacha mano ok wacho niya, igni 40 gi wuoche gi okoti. Igni 40 gi lepi gi okoti. Nyasaye pod omako gi amaka. Koro ka iga 40 lawe nya bedo ga achiel to kiti. Gi wuoche sandals ne wuotho go bokoti. Kare Nyasaye pod ne gi teko. Kae to ko ng'ado kod gi loka mo baro nam Bible history wacho ni ka gichopo loka kendo nam chako bedo pio chako bedo marach. Bang' okelo pi maber. Kare wang'i malo waweng'e obatho kod gi kon nikech nitie teko ka wang'eyo malo. To wach machielo en ni kumwadhiye ber molo kumwae. Adwa lemo. Amen. Uno man malo wagoero kamano. Waneno lweti jadolo kiritowa. Wakadhe weche madongo kendo wafwenyo adier ni gik mwakadhe tago malietgi. Mana iko mana biro mari mochopo machiegni. Jawinjo gi janeno moro kadhe weche mapek pena ka wan bende. Wan gi geno ni nyalore. Pana piny Kenya dwe marachni kiparo kanisa ni bende. Yewna jotelo mapod gi kinde mondo walami. To ipare studio ni bende chakre piny nyaka malo. Gimo okete lwete sabato matin nendeni. Pare chokruok pote ko Kisumu Central kawuono. Wagon yero kamano jadolo kuom juma mangima. Kwa ne biro mari mochopo machiegni. Kata rach kata ber, wan gi wach achiel nyalore e nying Yesu wakwayo. Amen. Erokamano ahinya kuom puonj mamit ma kama bende wayudo okinyi ma kawuono e sabato ni maler. Ageno ne yudo puonj makare. Joyalo nyatudori kodgi namba ma bende neno kanyo kadho pile kanyo mondo penjo mora mora bende koro untiere godo e chenro mar wuodho geno e kidieny mar lesson okinyi mano ma kawuono. Bende pod wadhi nyime, chenro ni pod dhi nyime kendo wadhi ng'iyo wende mago mathoth ahinya kata mi wei kai kod Sio Kimau East ma wacho kanyo safari ya mbingu ma bende dhi pod kaachiel to kod News Dark Choir sayari dunia piny ma bende wadake ni ang'o ma bende koro timore iye ma bende wi gore to wachako dhi nyime kanyo wachako rodo kendo e wendego mago puoch kod pak ma bende biro bang'e makelo geno nikech wan e chenro mar wuodh geno. Mang'eny ade ka ok kamano de ok
wote umbende konge eno bet mor mosiko wanawergi Yesu wendo cho wendo sagi nyaromo haleluya male wamiyo Nyasaye wewe manade yatewa wewe peo manade tudake pare mama tagole ajera wewe peo manade kuji umerejelea dhambi tena huko ulishatoka wewe jichunguze tena utambue ni wapi ulipoanguka imba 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 usana na Bwana haleluya imba